Leronwa matut e gigo matimore e romo makamano odiochieng' ma kawuono. Lydia. Awinji makare. Joyce Oduor koya e Memorial Park e county ma Nairobi, kama bende riwruok mar mine, kaka isewacho, mago mag josiasa ahinya, mano mago mano olaro koyo mopogore opogore ma pacho ka yiero manotimore mar jumbe 2 mokalo. Gibiro kanyakla mondo mi gipuo jo Kenya kendo ginyis piny owacho mabiro mondo bi odewe wenge mine bende nolaro koyo mopogore opogore, kata kamano ne ok oyudo thuolo mag telogo, ka bende koro gidwaro ni mondo sirikal no bi odew wang'gi mondo mi gikoyo mopogore opogore machalo kaka kuonde mag counties kaachiel gi telo mano mar piny owacho mamalo, ka bende gifwenyo oganda jo Kenya kuom keto kwe kendo nyayo kwe ndalogo mag siasa nyaka ndalogo mag yiero. Bende gipuoyo William Ruto ma bang' bedo ni nolande kaka jatend piny Kenya e yiero mokalo. Bende gipuoyo ahinya Raila Amolo Odinga kuom nyayo kwe kendo neno ni onyalo tieko wechego kata ng'ur ma en godo e doho. Kapok adhi mabor, Joyce, wawuoye gi achiel kuom jotelogo ma mine ma bende iluongo ni Pamela Teka, ma bende nolaro kom mar senator gi otiko mar DAP, DPK e county ma Nairobi. Karibu sana Ramogi TV, Pamela. Asante sana. Tuelezee, leo mngependa kuambia nini wa Kenya kuhusu uchaguzi uliopita, hasa nyinyi kama kina mama waliowania vitu tofauti tofauti katika uchaguzi uliopita? Tungependa kuambia wana Kenya kuwa uchaguzi na sio uadui. Uchaguzi ni wakati wako wa kuchagua kiongozi upendaye akuongoze, na hiyo haifai kukufanya ukue na ukasirike na huyo mwingine mwenye anatafuta kazi kama wewe. So mi ningependa kuambia Wakenya, uchaguzi sio uadui. Uchaguzi ni kuchagua kiongozi atakaye kuongoza, atakaye kukupeleka mbele, atakaye kuangalia maoni yako na kuweka hayo maoni mbele ili uweze kusaidika wewe kama mwanamke, wewe kama mwanaume, wewe kama kijana. Uongozi inatoka kwa roho, kwa kupenda watu, kwa kuensure watu waweze kusonga mbele kwa maisha zao. Na kwa hivyo ningewaomba katikati kunapokuwa na hizi uongozi, election inapokuja, tafadhali rafiki yako, neighbor wako, shangazi wako mwenye yuko mrengo sijui gani, sio adui wako. Yeye yuko na anafaa kupatiwa right yake ya kuchagua yule anataka, na wewe uchague ule unataka, na matokeo itokelezee, na ikitokelezea unaenda songa tu mbele na maisha, kwa sababu uongozi na uchaguzi si uadui. Ikiisha si wote ni Kenya moja, na kiongozi hata kama mnachagua MCA ni MCA tu mmoja mtapata katika ward yenu. Kama ni MP, wakikuja MP kama ni MP 14, si ni mmoja tu mtachagua. Ikiwa ni senators, wakikuja kama 10 kwenye nanio makaratasi kwenye ballot, ni mmoja tu ndo atachaguliwa. So mimi nawaomba tafadhalini, hizi viti tunajua ni za mtu mmoja. So ni vizuri tu tuelewe, tusaidiane, tukubaliane, tuendezane vizuri, tujue kuwa uchaguzi sio uadui. Sisi wote ni Wakenya. Labda tueleze kuhusu matarajio yenu au matakwa yenu kama kina mama kwa serikali ambayo inaingia mamlakani. Matakwa yetu katika kama wamama kwa serikali inayo ingia tumia lugha yoyote. For us, as women political leaders forum, we came together as women from different coalitions, different parties, even women who are independent. We came together so that we can support each other as tribe women. And we have been supporting each other. And what we want going forward is that the women who did not make it on the ballot be absorbed in the public service, because these women showed leadership. These women fought equally with men. There's this thing that, and it's a misunderstanding, that women should only vie for the women representative in the 47 counties. Even when we do that, we cannot achieve the two-thirds gender rule, So women need to actually vie for governor, for senator, for women rep, as well as MCA and members of parliament. Joyce, mano kanyo Pamela Teka bende nolaro kom mar Senate e county ma Nairobi gi otiko mar DAPK, ka bende koro gikwayo sirikal mabiro kata mana mabiro donjo e telo mondo mi obi odewe wang' gi ahinya, to kaka joma mine mondo mi omigi lemo mag akoyo mopogore opogore ma pacho ka. Ka bende koro ma en romo ma bende nokelo thoth minego mano otemo mondo mi omanye kome mopogore opogore, to moko kuomgi ne ok oyudo. Mano e kwayo gi Joyce. Ka in gi penjo. Erokamano ahinya, Lydia Okeyo. Kata kamano aonge kod penjo moro amora, dhi mana mbele kod luwonwa chenro.